Kenyatta gi Jakom Raila Amolo Odinga timore 2018 March. Dakika achiel oger stadium dala wakajulu Mamboleo. Stadium no imbise lende vioje. Yes. Dakika achiel oger Uhuru Market. Omewa pesa mar gero renovate Jomo Kenyatta Sports Ground. Ndachwa Mamboleo kadhi Miwani dhi Moroni oket e budget 25 billion. Kanye watema ni sirikalo bawa matin ma wawuok oko. Gik mano segero kumuki. To gik mano nego bene timore madhi mbele kaka Ndachwa mano nego ger from Mamboleo kadhi Miwani. Nientie 2 lots. Contractor work a site. Mawakia kumane contractor dhi kanye. Sani mawacho nini? Contractor dhi duogo on site. Gimomiyo dhi duogo on site. Gimomiyo ndara no dhi tieki. Nekech wan machiegni gi sirikal. Koro dongruok marwa kaka tiyo. Itemo wacho ni ibro mana dewi kaine mesa cha. Kionge mesa cha kwandi onge. Kionge mesa cha. Chalo dala samachon. Ngato samoro dhi tugo en pi kuonde oketi. Jabayo chamo bache. Jabayo chamo bache. Ngama onge be ok kwan. Koro gima timore ni pod wan e siasa mane Moi wacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Mane kaka jowa pod tiyo. Mopogore gi counties mane gi gimoluongo ni equitable share. Mo kinyal mayogi nikech katibo wacho to senate gi bunge kosepogo to pesa no nyaka dhi. Pesa wa mar dongruok mar kaka gero ndeche, medo siptende kata pesa mawuok e national government. Wayudo mana kaluore gi siasa mwagoyo. How strong political parties are mam nyalo miyo wa form government to mopogore gi form government en influence mane ma wan go e sirikal no. Koro ko mi PS ariyo o mi ministers ang'wen o mi chair mag parastatals gi CEOs. Koket nyaneno tire ngato oseyanyo ndalo mang'eny ahinya okendo siepo ahinya ilongo ni Mheshimiwa Dowidi en chair mar Lake Victoria South. But inyalo neno ni kodhi Homa Bay to ntiere gimoro motim Kabondo gi Lake Victoria South. Lake Victoria South oktima na Homa Bay kende. Otiyo in over 8 counties. But nikech en jakom onyalo wacho ni ng'ina tok dala kacha. Ng'ina gimatimore kama. So nyaki bedo machiegni gi power ndalo te. Emomiyo sani jo mane sirikal samoro iseyogi ni giwuoyo ahinya kata gisedhi mbele ahinya. Gima nitiere ni kidhi machiegni to kadwano beda wach ni wawacho e microphone kata wawacho e radio kata wawacho e TV to time. Sama in gi kalam manyalo ndiko ng'ato tindike. Sama in gi kalam mar gero ndara tin chiwo tenda no gi contract no kawuono. Sama in gi kalam mar keyo stima e kor gwenge titime. Sama in gi kalam mar miyo parastatals kaka gi regional development authorities kaka Lake Basin Development Authority pesa. Timie pesa mabup gi instructions niya